Kawadhi nyimeni Jodak e gweng ma Gitaru ne oyako mo manono bang' ka lori mane oting'o mauta mar chiedo ne olwar e apaya maduong' ma Nairobi kochomo Nakuru. Kalure kod joneno onge jal mane ohinyore masirano, to kata kamano jogweng' mane oyako mauta no ikwayo mondo kik ti kode ni mar ler mare pok oyangi. Dhungruok mar nyamburko otimore e apaya no bang' kane olore mondo kik masira moro amora timre. Ywak bende onyedhore kind Jodak ma alwora no ka gidwaro piny owacho mondo chwal chenro mar tieko loso apaya no. Lakini mafuta imemwagika mingi na watu wameweza kuchota mafuta, ambayo na waomba watu ambao wamechota hii mafuta wasitumie pasipo kujua ni mafuta ya aina gani. Nataka serikali itumalizie hii interchange juu ya hizi maajali wanga inafanyika pande ile nyingine inafanyika hapa.